milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wani mwandu ine mamidu. Agoni Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom chako yawonwa piny kendo machielo kawuononi ka wachungo e mbelene. Nyasaye osetimoni maber, otimona maber nikech ne wan e odira mokalo ka oganda moko ne olamo Jehova tich abich, moko ne olamo Jehova Jumamos, moko be ne olamo Jehova Nyasaye chieng' Jumapil. To maduong' duto ni message mane dhano nigo en ni ji ne lamo Jehova Nyasaye mondo Nyasaye otim ne oganda maber. Ang'eyo ni Nyasaye maduong' moloyo oseyawoni kendo tayi mochopo kodi odiechieng'ni kendo miyi thuolo mar chako dok ire kendo godiechieng' moro machielo manyien. Walam Nyasaye. Agoyoni ni erokamano jaduong' mar ndalo. Itimo maber ya Jehova kiyawonwa nono wabiro e mbeleni sechegi Kristo mar nyalo Jehova mar oganda lweny mondo mi wachak wapaki kendo e Ruodha nikech gima duong' mwanyalo miyi onge e Ruodha to mana, mak mana paki no e Nyasachwa emimorgo. Wapaki ya Nyarombo ma jang'wono chieng' maler kendo agoyoni ni erokamano kuom yawona odiechieng' machielo kadonjo e studio e mbeleni ya Nyarombo mondo aland wachni maber ne ogandago duto man kod riyo mar winjo wach maber. Aluongo nyingi chieng' Agabo gi Sila Nyarombo ma ok ne kod wang' Iparwa ya Nyasachwa, ipar piny Kenya ya jadolo. Ne ka weche obiro matek, oganda tho ya wuod Nyasaye, piny otimore marach, piny oting'ore ya jadolo mang'won lwanda maber. Parwa ya nyarombo mang'won lwanda mar Agabo jakonjo chan, kik iwewa kendwa kaka nyithi kiye, tibedie jakorwa. Kibedo jakorwa e Nyasaye to onge matek manyalo makowa. Emomiyo akwayi, wawuotho ka wakalore kod gik maricho Nyasachwa, wawuotho ka wakalore nyaka kuonde magalagala ma tuoche osekodonje. Taluongo nyingi chieng' sila ni maknwa masiche kaachiel kod lumbe lwenje. Kibedo jakorwa wagoni erokamano. Iting'wa malo wabed e mbeleni kaka nyithindi. Iritwa kigowa gi toji ya nyarombo mang'won. Kitimo kamano wabiro goni erokamano seche duto kendo kinde duto e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano. Awachoni niya, nyinga iluongo ni Bishop Stephen Otieno Ojwang', awuok e piny mar Ugenya Uholo, mano e kama onyuolae. To gi seche mawuoye kodi ni to adak e piny mar Gem ema koro adhi achako adakie kendo kawuok e piny mar Ugenya. Adak e piny mar Gem kama iluongo ni Sirembe. To Nyasaye osetimona maber kendo osebedo jalocho e ngimana nikech gik moko duto ma chunya gombo ni mondo otimrena e ngimana aseneno ka Jehova Nyasaye timogi atima achiel kachiel achiel kachiel kata ka onge luya mang'eny maseko tiyo godo kamano to Nyasaye osebedo kolochona kotimona maber. Nyasaye ok ochuno ni nyaka ibed jamoko maduong' kabisa to Nyasaye miyi ngima kendo miyi kwe, omiyi ngima gi kwe kama idakie. Mano e gima duong' ma Jehova Nyasaye dwaro kuomwa. Omiyo adwa goyoni ni goyoni Jehova Nyasaye erokamano in nyaminwa owadwa ma koro ichiko iti miwinja kata minena, adwa kwayi ni dwarie kaka inyalo timo winjruok e kindi kod Jehova Nyasaye, nikech kitimo winjruok e kindi kod Jehova Nyasaye to Nyasaye biro bedo jakakori seche duto, obiro lochoni, obiro ting'i malo, obiro loso gik moko mabeyo. Ne to adwa kwayi kata kisetimo winjruok e kindi kod Jehova Nyasaye, we bedo kod dwaro mapiyo piyo mondo gima idwaro mondo ochop kare. Hond Nyasaye ok timre piyo piyo. Hond Nyasaye timore mos. Nitie jomoko ma Nyasaye timo hono sano sano, to nitie jomoko ma hondgi kawo time. Ne jo-Israel nowuotho e thim kuom higni piero ang'wen kane giwuok e piny mar Misri, ne giwuotho, ne gikalo e apaka mathoth, ne gikalo e chandruoge mang'eny. Nam Makwar nene ni mbelegi, thim nene ni mbelegi, kech nene ni mbelegi, gik madongo maricho richo ne ni mbelegi. To gigi duto Jehova Nyasaye nokalogi. Ne giwuotho ma ne gipo ka gichopo Kanaan. Kata ingawaje Musa ne ok ochopo Kanaan, noneno Kanaan gi loka, to noneno ko nyithi jo-Israel to koro ne ni machiegni gi Kanaan, piny mane Jehova Nyasaye nosechikogi nopong' kod chak kod mor kich. Adwa nyisi niya, nyaminwa owadwa, nitie piny mar Kanaan mbeleni, nitie gima ber mbeleni, to yo michopgo e gini ema osetami. Dwar mana bedo kod Jehova Nyasaye, bed mana e winjruok kod Jehova Nyasaye. Ka Musa nosetho, oweyo wach ni Joshua wuod Nun ni mondo Joshua wuod Nun koro ting' jo-Israel ocho osur kod jo-Israel e okang' machielo. Adwa wachoni niya, ne ok joma ng'eny ochopo moneno Kanaan. Oganda mathoth ne odong' gi chien, to ji moko no mane koro onyuol nyikwayo mane ni mbele ka, moko nodhi mane ochopo Kanaan. Adwa wachoni niya, chung'ie mbele Jehova Nyasaye, Kanaan ni mbeleni, gima ber ni mbeleni, to kaka ichopo e gine motami, adwa kwayi ni ng'e Nyasaye, ti ni Jehova Nyasaye, wuothie mbele Jehova Nyasaye mondo Nyasaye otimni maber. Osetimo ne ogandini mathoth maber. Osetimo ni Jehova maber. Ne gimitimono, gima timore e ngimani no, gima ineno maber ma in godo no, kik ipar ni en tekoni iwuon, to mano teko mana mar Jehova Nyasaye. Nyasaye ema oseyie mondo iyud gino. Ka Jehova otamore, to Nyasaye ok onyal yie mondo iyud gima iyudono. Iseyudo gino, koro ipakori, koro iwuotho kitimo ng'ayi, kisungori ni in jamoko, kata ni in gi gima nadi, kata ni nyathini osomo mochopo kama nadi. To Nyasaye ema omiyo nyathini nochopo kama ochopeno. Ok inyal, ok onyal chopo kanyo gi tekone owuon. Wuoth ane oko kaka wuono, ne kaka nyithindo lal, ne gik ma nyithindo timo e kor barabara. Kiwuotho e kor barabara, dhi kata e skunde kuonde ma nyithindo some, nyithindo lokore gik moko nono, nyithindo wang'o skul, skul mane kwargi osome, skul mane wuon-gi osome, skul ma kata ok ong'eyo noger nadi. En koro obiro sani higni ariyo kende motieko kata e skul, nyathi osemanyo petrol, nyathi olokore ma koro wang'o skundni. Par ane ni mano en wach manadi. Tiwachonwa niya, mach en gima rach, mach chalo kod tho. Nyathi oselokore, nyathi oselokore monster, nyathi olokore gima duong' ma koro wiye ok nyal romo kata gi wi jonyuolne mane onyuole mopire motaye mochopo kama. Ne in ma nyathini odimbore kendo ber kendo timo maberno, iparo ni isetimo ni Jehova Nyasaye ang'o momiyo nyathini koro odimbore kama nyithindo moko njawore to mari to obedo maberno? Donge bende en mana ng'wono ma Jehova Nyasaye otimoni? Emomiyo adwa kwayi, sik kilamo Jehova Nyasaye, sik kitiyo ne Jehova Nyasaye, mondo Nyasaye mar nditi, jaduong' mar ndalo, otimni maber. Wadwa yudo kodi somo matin e kitabu mar Joshua wuod Nun 23. Wadwa chako achaka e wang'e. Wan kod kitepe ariyo ma wabiro puonjore godo kawuononi kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye. Wadwa yudo somo matin e, Joho, e, e kitabu mar Joshua 23 wachako achaka e wang'e. Joshua owuoyo gi jo-Israel. Haleluya! Joshua wuod Nun, tok tho mar Musa, Joshua nodong' ka koro tiyo ni jo-Israel. Ka Nyasaye taye, Nyasaye wuotho kode, Nyasaye dhi kode okang' kokang', okang' kokang', nyaka koro chopo kama Joshua wuod Nun koro ti ma ok onyal endelea kod tijni. Oneno ka tekre koro oserumo. Teko ma Nyasaye to podi ok oweye, but tekone mar tich to koro oserumo. Nitie gimoro ka gimoro ni kod okang'. Nitie okang' minyalo tiyo ma ine ka koro ok anyal. Emomiyo sirkal nodhi oketo nyaka retirement age. Ji sirkal mbele kanyo nyo oketo 55 years, higni 55, ochako ochwale nyaka higni 60. Par ane nyaminwa owadwa, kitiyo higni 60, kitiyo atiya higni 60, seche moko nichake ka in kod higni 25, isetiyo higni 35. Ne, teko dongo odok chien, toko odok chien. Joshua wuod Nun osetiyo ka Jehova Nyasaye taye, Nyasaye orite, isetiyo, Nyasaye osemi teko. Ogendini moko chako tich kawuono to kiny tich oserumo. Jomoko chako tich kawuono, kiny tich oserumo. In to misiko kanyono, mitiyo kanyono, donge itiyo kuom teko mar Jehova Nyasaye momiyo koro ichopo nyaka e retirement age. Ang' ma dumoni tiyo ni goyo ni Jehova Nyasaye erokamano? Ang' ma dumoni bedo modimbore mbele Jehova Nyasaye? Ne ng'at moro machielo gimoro timore e ngimane, osechako laumu Jehova Nyasaye, osechako kuong'o Jehova Nyasaye. Wayud ane somo kuom Joshua. Ruoth Nyasaye nomiyo jo-Israel kwe e kindgi gi wasigu ma nolworogi kuom ndalo mang'eny nyaka koro Joshua nodoko moti. Ndiko wacho ni Ruoth Nyasaye omiyo Jehova Nyas, Ruoth Nyasaye omiyo jo-Israel kwe. In e ja-Israel, Jehova osemi kwe, isedak gi kwe. Ne ka nyaminu moro to chandore, dichwo komiye kwe. Ne ka owadu moro chandore kata tich ongo go. In Jehova Nyasaye osemi kwe, to kar mondo idog ir Jehova mondo ipak Nyasaye mar nditi, to ng'ayi emodonjo e chunyi, sunga emodonjo e chunyi. Ineno ka gima in ng'at moro maduong' moloyo ji duto. Ok inyal dok ir Jehova Nyasaye. Nyasaye osemiyo jo-Israel kwe. Ne joma oluori, wasigu oluori mang'eny. Joma ni bathi koni gi koni gin jasigi. To Nyasaye oseyie mondo kata kidak kod jasigugo, to Nyasaye oketogi mabor, ok ginyal sudo ma gibi gichop kuomi. Emomiyo adwa kwayi, excuse me, lam Jehova Nyasaye, chung' motegno e mbele Jehova Nyasaye. Pak Nyasaye mar nditi mondo odhi osidi kod miyi kwe kaka nomiyo Joshua kwe, mondo osik komiyi kwe kaka nomiyo jo-Israel kwe. Nikech iwinjo ni Ruoth Nyasaye Ruoth Nyasaye nomiyo jo-Israel kwe e kindgi gi wasigu mane olworogi kuom ndalo mang'eny. Nyaka koro Joshua nodoko moti. Eka Joshua noluongo jodongo gi jong'ad bura kod jotelo duto mag Israel mowachonigi niya, Koro aseti ahinya, to useneno gik moko duto ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu osetimo ni ogendini duto nikech oherou. En ema osebedo kokedonu. Haleluya! In iparo ni lwenyno iloyo gi tekoni iwuon. Iparo ni kama ichopeno ichopo nikech in kod nyalo moro maduong'. Ok ichopo kanyo nikech tekoni iwuon, tichopo kanyo nikech Jehova Nyasaye ema osebedo ka kedoni. Nikech jasigu moluori to ng'eny. I anyuola, kuonde mitiye, kuonde ma dhano odakie, i barabara kuonde mwawuothe, dhano kalo, in ikalo kawuono dakika piero apar bang'i to ng'at moro machielo wakoro onego chien. In mikalo cha, ang'o momiyo wakoche gi olewo dakika apar kata dakika abich mondo in kik girom kodi? Nikech Jehova Nyasaye a ema ayosiri, en ema otayi, en ema otelo mbeleni kowuotho kodi kaka nowuotho gi jo-Israel. To in iparo ni ah, tekona ema omiyo. In gi teko machalo nade? In dinyal tich tich rit ma Jehova Nyasaye oritigo. Koro weyi ni ritri kendi, in diritri. Ok anyal ritora kenda. Ok anyal ritora kenda. Aonge kod teko. Ne kaka nyimine chandore. Udi onge kwe. Chwo odarie udi oweyo mon e udi gi nyithindo. Mon okawo responsibility mar ting'o ting' mar nyithindgi giwegi. Haleluya. Iparo ni mama machielo ma dichuo dar ot oweyo cha to bende ok ogone dichuogno koko, bende ok ochand dichuogno, bende en very humble, omuol amuola, en to dichuo wuok e ode oweye, dichuo odhi odwaro mama moro moyudorego mani club, moyudorego mani bar, ema koro odhi odakgo ni mama cha miye kwe. Iparo ni kwe mane modhi yudo kucho moweyo odni? In ma jaodi osiko butino. Mama moro oweyo chuore kanyo gi nyithindo odar odhi. Kendo koro ok oduog kata e odno. Oweyo dichuo gi responsibility mar ting'o ting' mar nyithindo kende. In tiparo ni dichuogni en to ang'o motimo marach maduong' momiyo dhakoni oweye? Donge Nyasaye emorito in misiko kod hera gi kwe gi odino? Donge Nyasaye emobiro kanyo monyisi rieko mar hera? Jo-Israel nodak e kind joasigu mang'eny, to Nyasaye noritogi kuom higni mathoth kinde ma Joshua ne pod nitie. To ndiko wacho niya, ni lweny mane giloyo ne ok giked gi tekogi giwegi, to ne gikedo gi teko mar Jehova Nyasaye. Nyasaye mane noritogi, ema nene loyonegi lwenjego. Gin ne gin agina vyombo ma Jehova ne tiyogo mondo lweny mag jo-Amon gi joma ne oluoro jo-Israel mane jolweny mane kedo kodgi mondo gilo, to teko wuon to ne ok mar, mar, mar dhanogo. Ng'i ane ka Daudi wuod Jesse ochomore kod Goliath. Daudi ochomo Goliath to wacho ni jo, jo-Filistia ma ok ong'eyo Jehova Nyasaye gi ne kara ng'eyo Jehova Nyasaye bende en teko moro. Goliath nosechando jo-Israel kuom higni mang'eny. To ka Daudi nobiro to wacho nang'o? Ng'at ma ok ong'eyo Jehova Nyasaye ni bende nyalo thiano e mbele jo oganda jo, jo Jehova Nyasaye. Weyauru mondo adhi aked gi ng'ani. Nye, Daudi dhi kong'eyo ni ok odhi kedo gi ng'ano gi remo gi ring'o, to odhi kedo kod teko mar Jehova Nyasaye. Oting'ore kendo omanore kod tekruok ma dhano ongego, omanore gi tekruok ma en gimiluongo mana kowuok e polo malo. Oluongo teko mar polo, owacho ni ng'at ma ok ong'eyo Jehova ni, ne kara ng'eyo Jehova bende en gima ber. Jeremia ochiko 23 wacho niya ni ka ng'ato dwa sungore to sungri mana nikech ing'eyo Jehova Nyasaye. Ng'ama dwa sungore sungri nikech ing'eyo Jehova Nyasaye. Nikech king'eyo Jehova Nyasaye tisungori ni an Nyasaye orita, gima nyalo tima onge. Isungri king'eyo ni adier in kod, kod jarit ma ok nyal weyo gima rach kal chop kuomi. Ogendini moko sungore, isungori nikech dhok ma in go mang'eny, isungori nikech seche moko igero gorofni. Ne, o, ka ok ing'eyo Nyasaye to kata iger gorofa, kata iger udi madongo machalo nadi, tijno chal ka tich manono. Gima duong' manyalo rito gorofni en ng'eyo Jehova Nyasaye. Gima duong' manyalo rito familia en ng'eyo Jehova Nyasaye. Kidok ir Jehova Nyasaye gadier, kichung' kod Jehova Nyasaye, ne nyaminwa owadwa, kata kineno ka chandruok osiko odi, chunyi kik tho, chung' achung'a motegno, lam Jehova Nyasaye, go chongi piny pile ka pile. to Nyasaye biro riti, obiro bedo jakori. Ne hondi biro biro, kendo nyieroni biro bedo maber moloyo nyiero mokwongo mineno ka ji moko nyiero e bathigo. Nyieroni biro bedo maber nikech ndiko e Jeremia no owacho niya, Joma omewo kik sungre nikech mwandugi. Joma riek bende kik sungre nikech riekogi. Joma rateke bende kik sungre nikech teko. To ng'ama dwa sungore, osungre mana nikech ong'eyo Jehova ng'awa? Nyasaye. Kisomo e Korintho mokwongo achiel kwan matin 18 wacho niya, to wach msalaba en fuwo ne joma lal, to en teko mar Jehova Nyasaye ni wan joma ireso. Kiseng'eyo Jehova Nyasaye midonjo e msalaba, to msalap Jehova, msalaba madiere mane noting'o wuod Nyasaye mane onge kod ketho, Nyasaye biro riti kidonjo e msalaba. Donjo e msalaba gadier, we mibadhi, we mifwadhi, we gik moko matindo tindo midonjrie manono kawri ni lemo to gik matindo tindo bende pod ywayi duoki koni. Idhi lemo ka king'eyo ni piny oseromi kod chandruok. Chandruogi koseromi nyaminwa, chandruok koseromi owadwa, dwar msalaba madiere ma wuod Jehova Nyasaye, remo mane nochwer got Kalvari, remo mane ochwer nono, remo ni nosechwer mobiro moluoko richowa. Emomiyo iwinjo ka wuod Nun wacho ni Nyasaye emoseloyonwa lwenje ma waseloyo duto. Haleluya. 24 kwan matindo 22. 24 kwan matindo 12 wacho niya, Giu mag lweny ok ema noriembo ruodhi ariyo mag jo-Amor, to kihondko mana oro nyimu ema noriembogi. Haleluya, haleluya. Nyasaye wacho niya, Joshua wacho ni jo ni jo wuoyo kod Jehova Nyasaye. Nyasaye wacho nigi ni giu mag lweny, bunde ma un go, gik madongo dongo ma un go, ok ema ne noriembo ruodhi mag Amor, to kihondko ma Jehova notero mbelegi. Haleluya. Kihondko ma Nyasaye oketo e mbeleni, ye mabiro riembo joasiki, ye mabiro riembo nyiek nyiego momako libamba momiyo libamba ok neni ber. Ne Nyasaye oseketo kihondko e mbeleni king'eyo Jehova Nyasaye. Koro sungri nikech Nyasaye oseketo kihondko e mbeleni. Onge ng'ama biro chopo, ng'ama dwa chopo machiegni kodi to kihondko goyo to go mana ng'wech ringo dhi nikech in kuom Jehova Nyasaye mar nditi. Emomiyo awacho ni nyaminwa, awacho ni owadwa, chung' kuom Jehova Nyasaye, makri gi Jehova Nyasaye, manri kod gik kedo mag polo. Owachnwa e Jo-Efeso 6 kwan matindo 12 ni to ruodhi ma wakedogo ok gin mag piny, gin ruodhi mag piny motimo mudho, to ok gin dhano, gin mana lang chunje ma ok wanyal neno. Kichung' kuom Jehova to Nyasaye biro konyi, Nyasaye biro tayi, Nyasaye biro siri, Nyasaye biro bedo jakori, obiro miyo kata lweny tek manadi titwe yie kokanda e nungoni tibiro loyo lweny seche ma lweny koro tek moloyo sama oger saidi yemibiro nwang'o ki kalo miloyo lwenyni. Emomiyo akwayi nyaminwa, akwayi owadwa, akwayi kijana, in ma koro ichimori gi penj, kawuononi ok idhi kalo penjni kuom tekoni iwuon, to kaw Jehova Nyasaye kapok idonjo e od penj. Ang'eyo ni nyithindwa ma jo klas 8 dhi pango kombe kawuono, gimanre kod gik polo malo. Kisemanori kod gik polo malo, ne to Nyasaye biro miyi rieko. Luoro ma biro donjo kodi e klas, kisemano kawo Nyasaye to luoro onge, luoro biro dong' e pacho. Kichopo e klas to in kod chir nikech Nyasaye omani. Ang'eyo ni jo form 4 biro chako penj margi tarik 26. Manreuru kod gik kedo mag polo malo nikech Joshua wuod Nun, Nyasaye wuoyo kode, owachone ni gigeu mag lweny, ne kalambi kod inkni no ok ema bi kalo ni penj, to Jehova Nyasaye ema biro keto obwongo e wiyi nikech inyalo bedo gi kalam kalatas tindiko gik moko nono. Koro thuoloni gima imanrigo, manri kod ng'eyo Jehova, idhi klasini kod Nyasaye, dhi klasini gi Nyasaye. Nyaminwa owadwa, akwayi niya, dochi lweny momaki e dier odino, chandruok modonjoni e dier odino, makri kod Jehova, chim lwenyni kod teko mar polo malo. Kichimo lwenyni gi teko mar polo malo, tidhi loyo lwenyni. Chung' kuom Jehova Nyasaye, makri kod Jehova Nyasaye, to Nyasaye biro konyi, Nyasaye biro tayi, Nyasaye biro siri, ibiro kalo lwenyni, ibiro kalo lwenyni, nyaminwa ibiro kalo lwenyni. Nyasachwa biro thir mithiri kar tich, ok iyud msara e yo mowinjore, Nyasaye biro loyoni, obiro chako duokoni, salari mari biro duogo e wang'e, misachi biro duogo e wang'e, wecheni biro duogo e wang'e. Ipuro puodho to cham ok chieg. Nyasaye biro kelo chako dwoko nyak mar lowo, ibiro nwang'o chambi kaka owinjore nikech Nyasaye biro chuli kaluwore gi tekri mitiyo godo ne Nyasachwa. Oganda mathoth gise gitiyo to ok giyud, to ne pod ok ipuonjori bende ni inyalo timo ne Nyasaye ang'o mondo Nyasaye obed jakori. Ere tudruok manie kindi gi Jehova? In bende idwaro ni Nyasaye okonyi, to tudruok tudruok e kindi gi Jehova to ok en tudruok maber. Ineno ka nitie gap. Joshua wuod Nun ne en kuom Jehova. Gik moko duto mane otimo, onge gima notimo kok ong'eyo ni Nyasaye ema taye e gik moko duto, nikech nokwongo penjo Nyasaye wach. In be ipenjo Nyasaye wach kiwuok e odi okinyi, be ipenjo Nyasaye wach kiduogo odhiambo, be ipenjo Nyasaye wach. In kiduogo tineno ni duogo kuom tekreni, donge onego iwach ni Nyasaye, Nyasaye igola maber okinyi, achako aduogo midhiambo ni. Ogendini mathoth nowuok, moko mitoko ogwe e barabara, moko nwang'o chandruoge mopogore opogore, moko koro ni osiptal, moko dhi e mochari, to in tiduogo nyaka odi kendo itudri gi nyithindi. Be iwacho ni Nyasaye ni itimona maber, iseduoka oda? Donge idok ir Nyasaye sama Nyasaye otimoni maber? Ang'o ma moni in owadwa? Ang'o ma moni in nyaminwa? Dok ir Jehova seche miduogo, seche miwuok, wacho ni Nyasaye, Nyasaye awuok, taya gi ng'wononi, nikech idhi kalori gi gik mabitho mineno kod ma ok ine. Haleluya! Nyasaye en Nyasaye maber. Emomiyo neno miwafi odonjone mooronwa wuode ma miderma mondo mi obi oluok richowa. To ogendini mathoth Nyasaye tayogi maber to gineno ni Nyasaye tayogi kuom tekogi giwegi. Nyasaye ok tayi kuom tekoni iwuon, to Nyasaye tayi kuom tekone owuon to kod winjruok mosebedo e kindi kod Jehova Nyasaye. Dwar winjruogni, renew winjruogni pile ka pile, los winjruogni obed manyien. We weyo winjruok manie kindi kod Jehova ni kethore. Sik kiloso winjruok manie kindi kod Jehova Nyasaye. Ineno kogendini mathoth kata jotelo ma sani wan godo mag din wach obiro ka matek koro mar siasa nikech dhano neno ka kindeni ye kinde mar nwang'o yuto kuom josiasa neno ka josiasa donjo e kanisni wa to ka gidonjo e kanisni wa to gikelo giduodowa giduodowa walokore koro josiasa waluwo mana josiasa moko ka waluwo josiasa moko ka nikech chandruok kod mifwadhi odonjo e kanisa mar Jehova Nyasaye. Haleluya. Tiwacho ni kanisa mar Jehova Nyasaye en kama ler. Joshua wuod Nun wacho ni ok useloyo lwenjegi nikech gigeu mag lweny, to uloyo lweny ni kokalo kuom tekruok mar Jehova ng'awa Nyasaye, nikech Nyasaye oro kihondko mbele mar jo-Israel seche duto. Kiwuok e odi okinyi, Nyasaye ose kisekwaye Nyasaye, Nyasaye awuok telna e yo, to oro kihondko telo mbeleni. Ng'at moro machano chenro moro marach mbeleni, obiro po koromo mana kod tekruok mar Jehova Nyasaye, obiro po koromo gi tekruok mar Jehova Nyasaye mondo kihondko ni emotayi, osiri, owuoth kodi, odhi kodi kamoro amora midhiye. Nyasaye biro pari, obiro ting'i malo, obiro bedo jakori. Ne kata ka yoreni neno kok dhi maber, to ang'eyo ni yoreni go biro dhi maber mana kisechung' motegno kod Jehova Nyasaye. Nikech ok bende wadwar mang'eny, nikech owachonwa e lamo ni, ni wadwaro mana ma, chiembwa matinende. Oganda to osewe dwaro matinende, gidwaro nyaka mokalo mochopo. Ne jo-Israel kabiro ka giwuok Misri, gibiro ka ne gisewe lopegi, gionge koro kod lowo, gin nono. Jo-Israel biro ka nono, gin gi lwetgi nono. Gidhi ka gin kod geno ni gidhi Kanaan. Gin go owacho ni gin wadhi Kanaan. Wadhi piny mopong' kod chak kod mor kich. Gidhi ka gionge kod anything. To Nyasaye oseoro kihondko mbelegi ma koro Jehova riembo ji. Mano kuonde ma kuonde ma gidhi dakie nitie joma odakie. To Nyasaye golo jogi, jogi wuok dhi to weni. Emomiyo ibiro tiyo matek kata kionge lowo sani nyaminwa, owadwa, to Nyasaye biro miyi puodho nikech piny duong' ma in bende nyaka ibi inwang' kama inyalo keto kata mana quarter of acre minyalo kete mana odi. To kitiyo ni Jehova Nyasaye tibedo kod focus, iwacho ni Nyasaye, an abiro iri, achalo ja Israel ma koro wuok Misri, akia kama adhi dakie. Nyasaye keloni miyi rieko minyalo yudogo pesa to kiseyudo pesa tidhi yudo kama inyalo dakie. Oganda moko koyudo pesa to donjo e ng'ayi gosiepe koro aole ema koro donje. Nyasaye osetimoni maber, iwuok kama odhier, iwuok kama chandore, ionge kod mbele wala nyuma kiwuok to kibiro ka to Nyasaye omi tich maber. Nyasachu nya, nya, kijana mama ni ne wuonu otho chon oweyi kikia kata wuonu no mama chandore mama ochandore mama ogoyo tong'o ni ji mama okawi oteri skul isomo Nyasaye omi rieko ibiro e university kisechopo e university tilokori idonjo e aole. Wiyi owil gi gima iweyo chien. Jo-Israel wuok Misri ka gidhiyo ka gikia ni gidhi kure. To Nyasaye wachonwa notero kihondko mbelegi nikech chandruok mokwongo en nam makwar. Ochimogi mbele to jo-Israel, jo-Misri bende achien gi gache mag lweny gi farase. Gin giwuotho gi tiendgi mana gi dhogegi mane gin godo go. Onge gir lweny e ote ma gin go. To kata da bed ni gin gi gige lweny moko matindo tindo, ligangla ang'ang'o, joka biro komanore kod gik lweny mapek. To Nyasaye wachonwa noketo mudho e kind jo-Israel to kod jo-Misri. Oketo ang'owa? Mudho. Koro jogi jo-Israel neno nam makwar to jo-Israel jo, jo Misri ok negi. Ma gikalo ma gita Nyasaye otayogi ma oketo owacho ne Musa ka Musa ywak ni koro wan e nam. Ang'o ma in go e lweti Musa? Luth. Ket luth e pi. Nam obarore, yo yudore. Haleluya. Agoni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Koro inyaminwa wadwa a gima akwayi ni chung' motegno kuom Jehova Nyasaye, kik idog chien, we ywak nikech chandruogino en mana mar kinde matin, obiro rumo. To koserumo to ipar idog ir Jehova Nyasaye gadier, Nyasaye biro timoni maber. Ka wachako, asewachonu nyinga ni an Stephen Otieno Ojwang' Bishop alemo e Msanda Holy Ghost Church of East Africa e dala mar Kaloleni kae ma kanisa wantie kendo Musanda Holy Ghost Church of East Africa headquarter mare ni Kisumu to Archbishop mare to odak e piny Kanyamkago iluongo ni Julius Owiti Wuon Okomo. Assistant Archbishop one odak e piny mar Kano iluongo ni Peter Ouma Wuon Moro. Assistant Archbishop two odak e piny mar Homa Bay iluongo ni Meshak Ojwang'. Tagoyonegi erokamano gibende giti ni Jehova Nyasaye kendo gimak amaka wachno maber. Ang'eyo ni Nyasaye biro timo maber. Patewa duto ma Nairobi region, Pastor Bernard, Pastor Mark Juma mar Canaan Pastorate, Pastor Mike Otieno mar Jerusalem, Dandora, Nyasaye mondo oritu omiu tich. Pastor George Sawo mar number 10 pastorate. Nyasaye mondo oritu Pastor Ruko. Nyasaye mondo oritu mondo omiu teko mar tiyo tich Jehova Nyasaye. Wan kanyakla kuom tich mar Jehova Nyasaye. Nyasaye biro timo ber. Be agoyo ne min oda bende erokamano kuom miya thuolo mar wuok e ot Sira Wende kabiro lando injili mar Jehova Nyasaye. Nyasaye mondo orite gi nyithindo Bed jakorwa, Nyasaye otimnwa maber. Gima duong' en hera, ng'wono, to kod bedo machiegni gi Jehova Nyasaye seche duto. Erokamano. Oyo be erokamano ni jo studio Nam Lolwe, vijana matiyo ka duto. Nyasaye oritu otimnu maber, miu teko, oteru e okang' machielo. Erokamano, walam Nyasaye. Agoyoni ni erokamano jaduong' mar ndalo. Rieko iber, chieng' maler, chieng' sila. Lami ka yie ni in Nyasaye madier. Isetimonwa maber Lwanda. Isesirowa e lak masiche mwaneno kod mok wane. Ka nigolowa e odira machielo ya Ruodha mi ichak imiyowa chieng' odiechieng' machielo ma uwuokie ya Ruodha miluongo ni wuok tich. Bed jakorwa Lwanda kaka isetayowa tayowa e Nyarombo. Oganda gigo mong'eyi kaachiel kod mapodi ok ong'eyi Ruodha akwayi ni idonji e chunygi. Gilami gi teko gi chia gi kinda e Nyasaye. Nikech iwacho ni gima idwaro kuomwa en mana goyo erokamano duogo iri seche duto. Wayie waduogo kendo seche duto Nyasaye. Lamnwa Nyasaye mang'won, lamnwa, lamn kanisni wa duto, lamni jowa ma jo Nakuru, ting'gi malo, bed jakorgi. Lwanda mang'won, lwanda mar Agabo, jakony ma jochan. Lamnie nyimine gowete man kod chandruoge. Lamni owadwa Robert ya Nyasachwa. Oh, ywak ya Ruodh ng'wono ne en kod Samuoyo. Ting'e malo, miye chir, miye kinda ya Nyasaye, loch ma kom duong'. Ting'e malo weche manadi kata manadi, Ruodh ng'wono imakne. Lamnie nyaminwa Nait, e ting'e malo dibo. E piny mar Mwike Kasarani, ting'e malo bed jakore. Weche matek manie ngimane Ruodh ng'wono mondo itiekne. Ang'eyo ya Ruodha ne en kinde matin tu, to Nyasaye ibiro lamone, ibiro ting'e malo. Lamne Nyasachwa, lamnwa waduto Kristo manyalo. Ogandago ma dendgi lit ya Ruodha, kaka nyaminwa Mary Ogola, ting'e malo bed jakore e Ruoth mang'won. Wacho ni Nyasach mon liete gi nyithi kiye. Bed jakore, ting'e malo, change ya Ruodha kuom manadi del malit. Bed jakor oganda duto malami seche machalo kamae, bed jakorwa. Lamna oganda duto malami e kanisa ma Kaloleni, Ruodha ting'gi malo, bed jakorgi. Lamna nyimine, lamna owete, a nyithiwa duto madhi koro e klas, madhi timo penj mar klas aboro. Kaka nya, kijana Efi, lamne iting'e malo, bed jakore, miye points maber. O Nyasaye, nyaminwa Masi, Jacqueline be mantie e piny mar Meru, lamne Ruodha iting'e malo, ibed jakore, miye marks mabeyo e jadolo. Kristo itimnigi maber Ruoth ka ginwang'o marks mowinjore Ruoth wabiro goni erokamano. Bed jakorwa ya Nyasachwa, bed jakor oganda gi wik mangima ya Ruodha, isirwa iting'wa malo e nying Yesu Kristo Ruoth. Ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, lalruok Roho Maler, sik kodwa nyaka chieng'. Amen. Kamano. Olimo ya osiepa yugo.